Meche weche mag ohala ni jolupo ma Homa Bay ojiw ni obed motang' e kinde ni makoth mapek osekor ni dhi bedo ka chwe pacho kaendi. Jolupo e kaunti monyisi ni mondo kik dhi e chenro mag lupo e kinde malwasi rach mar thiro masiche mag nam ma ikelo e kinde ma yembe kudho mapek e alwora mar nam Lolwe. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Moses Ilan bende okoni nitiere gwenge mathoth ma oula thoro dare jopiny e kinde mag koth mang'eny, kendo koro jopiny mawuok e gwengego nyaka koro bed akicha. We are talking about Wangcheng area in Rachwenyo North. We are talking about Pala. We are talking about Kochia here in Rangwe. We are talking about Rangwena and Shauriako areas in Homa Bay. We are also talking about the entire Lambwe Valley and also the Gwasi Hills. So we've already asked our people to talk to and also pass on the information that the weather forecast is that we will have above normal rainfall. This in effect means that the residents living in the vulnerable areas are supposed now to plan for, you know, to move to higher ground. Daer mar nyiso jokombe wa mag dhoedhe ni mondo giket yiedhi mag timo rescue standby, kendo gichak neno ni kuonde miywa yiedhi oket maber. Bende amiyo gi chik ni koponi gineno ka lwasi ok ber to gitam yiedhi mondo kik dhi nam, mondo wageng' masiche manyalo chopo kaluwore gi yembe mabiro kod El Nino. Waoro negi alert chiegni pile pile mar kaka koro lwasi chalo, giti gi alert no e nyiso jolupo gima dhi timore. Piny owacho e bwo migawo mar yuto mag nam kata